Basi kwara moga juanga dwani monda koni ni nyaka gi lak seche gi wantiere ka gosendo mina wiko wan ga chuth go nyaramba. Gi jama machien no be bro wacho nyinge ni mano boss mano seto. Mano seta bas ma chuth go nyaramba osendo mina wiko mbata kwa chuda nyango nyorembe wur konsolata nyomo. Kod iwacho ni segolo thumi mar kodauka. Kodauka podi. Pokigole gate audio yawa mondo ji oyude nikech ji penja thumi mar kodauka no ma serious. Ini gino chigni wuok maratari mena wiko chuda nyange luongo ni mogwedhi oangla band dong. Yes. Mogwedhi oangla band kenya koni ni wawuok sani ma serious kabisa. Yani album no mar kodauka no obiro gi wenda abiriyo moting'o kodauka. Moting'o lavena manyien. Mwinje kare chiega ne familia. Ot bene onge to chiega ne familia. Useno mina wi. Emomiyo joma lemo te. Ulemo ne levena. Aso biro kendo gi Nancy manyien. Weri gutingo seto gi malo cha. Yeah. Nancy weri chiega ni wale moko. Lamore Osen gi chiege. But Osen gi makwai. Chieng moro. Okang'ewa ka mbele ka dhi chalo gi samoro nyalo dhi bedo gi pesa to kopona yudo kata siling mo 50 abro mi mondi wera gi chiega ibinjo. 500 makaya achuth go nyaramba. Udo kinyo. Mailo ni udo kinyo. Ma udo kinyo. Sana bebu yude dhi ka. Koseno tho. Achuth anu ache gimoro ya uda nyang. Manya pesa kawuono kelo wer ka gino kawuono. Nyalo kelo moko kawuono. Kikelo unakata pradeka chako. Basi kwara moga juang mako ni osendo mina wiko kendo thumbe wadwa golo wadwa release ane thumbe manyien maka gik Desemba dwe mar 12 wadhi timo ne chigni thumbe 77 launching. Koro beda wiko king'iew mana data osendo mina wiko. Wach no liet ma wakwadh mana yuoka.